Machalo koda mano, pod wadhi e wach machielo mar dongruok to maendi terowa e kaunti ma Siaya. Nyakwar Ramogi Ajwang', bende iparo dukni madongo mane ochak ni Ukwala Supermarket? Jodongo moko ma Ukwala wacho ni Wainde manochako ohala e gwenge ma Ukwala e kaunti ma Siaya notiso dukni ko ni Ukwala mano kaka rapar mar chakruok mar ohandgi. Kawuono wadok e gweng' ma Ukwala mondo wane ni dongruok ma gweng'no chalo nade. Dan Olonde miyowa sigana mamenyo fuok ma bende osemono Ukwala dongore kaka niparo e higni machien. Gweng' ma Ukwala e kaunti ma Siaya yudore kilomita 85 kowuok e kaunti ma Kisumu. Kata obedo ni nyal sani omako dongruok ma Ukwala, bomani ne orieny e higni machien kaka senta mar ohala kod loch nanga. Jaduong' Jadon Otieno mane en japuonj kendo ja ohala e gweng' ma Siranga lero sigand Ukwala. Nyuola e higa piero ne 1926 koro adongo e gweng' kaeri to nonwang' ka en aena kaka mier kamagi Ukwala town to en kaka chiro mane inyalo dhi tinyiewe gik moko. Bang'e ka dis nene kelo report to ema koro wanwang'e wach to wan onwang' ka wan location councillors mag chief. Kowabet kanyo, dis gedo kanyo, dis ochako dak kanyo, ma ud man kanyo ma mag sirkal go, mago noger mag dis. Wakwongo warwako DO e bar kanyo, kapod en ena bungu onge gimo. Ayo luwie ja agriculture bende okel kanyo watiyo kode e bar kanyo ero. Ukwala ne oywayo nyaka Wainde mane oyaro ohandgi kendo yawo thuolo mag tich ne jodak. Nying mar Ukwala Supermarket obiro nikech Ukwala Waindi manodak Siranga ka. Gi giparo gino kendo kidhi Kisumo ibiro nwang'o ka nitie Waindi manowuok kae pod gintie, nyithindgi nitie, nyikwagi nitie. Kanyalo paro mihindi ne en kanyo nochuonya, moro ne en kanyo nadogo, moro ne en kanyo ni Laku, Walab. Magi ne en Waindi ma senior mane odonjo kae. Koro gineno ni nyaka giger ud mabeyo ma ginyalo loko e ohala ema gichako kod center no. Duka kani mineno ni ne en gana ud matindo tindo tindo. To ka Waindi odonjo, nene ok inyal bet piny. En aena law to en aena chumb to en aena ang'ono inyiewore. Sukari gi obo mana kilo achiel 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 i packet oket aketa bobiu kanyo. In kichopo tichulo mana otonglo achiel tikawo sukari idhi. Dongruok ma Ukwala nojiwo pur pamba mane iloso e masinde ma Ndere kod niang' ma Nzoia. Wach ne biro kane ni Siaya gine Ndere Jener ni giluwo Jineri idwaro pamba to gin gigero gino koro wach nochako landre sirkal ochako lande ji kaka Oginga Jaramogi jochako lande mondo wapur pamba koro pamba ochako donjo to ka dwe mokwongo higa mokwongo pesa ne okaka gada. Kata kamano dongruok ma Ukwala ne ochako duono kaluwore ni chenro mag gero log tich ma Siaya ne ogore e lwanda kaluwore gi ywaruok ewi lope ma Ukwala. 1963 monwang'e uhuru ema koro nyo igolo ga jogi kota jotich mane watiyo kuondego kaka wan joma nene bong kudo onge kota chief onge koro sirkal kelo joge koro ema miyo jogo Wahindi ne odar. Wahindi odar kama lit ma joma noneno mihindi inyalo kata ywak. Dongruok ma Ukwala sani yulo. Ochalo pap mar kwath ne jamni matindo kod gwen. Kata ohala mar chiemo nyap, ayula ywayo jouso nikech jonyiewo nok. Gima oduoke piny en golo district ka e bwo Francis Chergony kitero Siaya. Koro ji oneno ni ah, kara sirkal ok bi dwarowa. Emomiyo ineno kata Ugunja. Ugunja ne onge kata ot achiel. To koro niang' bochopo kanyero. Joma richo odwa ng'eny e area wani. To kuma giaye wakia. Kinyalo nego ji, binwang' ji monindo piny abich duto. To nindo buchwe ma konwang' jomonegogi. Kendo chiemo kendo chak duog nwang' tin wacho ni ng'a rach. Kata joma dwa tich be koro luor. Telo mosebedie kuom ndalo mokadhogi oseduoko Ukwala piny nikech gigolo gik moko Ukwala to gidhi gitero gigero kuonde mopogore opogore. Jodongo ywago dongruok ma oseweyo Ukwala ka gigeno ni josiasa e bwo tend loch mag gwenge geno dipo ka ochiero chumi ma Ukwala. Ka wanyalo nwang'o yo, wariwore gi josiasa bugi bende gineno gima timore to konyruok wabiro na yudo. Ka sirkal oyie to med tich ka. Mondo omed tich ka to tije mag gine moduke gi bende omedre. An dakwa jo Ukwala te, jowa ma Ukwala ka mondo obed piny ogo wang'gi mamuol, jotendwa ma Ukwala, jo ohala manitie maloko kuond maboyo boyo, jomosomo man Ukwala gi gibedie piny girange to ang'o matimore Ukwala, owek gol gik moko Ukwala tetete kitero kuond machielo, gik moko oduog Ukwala mondo Ukwala odhi nyime. Dine wabed ni wan kata kod college moro Ukwala kae moger Ukwala Center, dikoro koro wan mabor. Kata obedo ni giseyo telo machien, jodak ma Ukwala wacho ni giikore mar riwo lwedo gi piny owacho mondo gine ni lek mar dongruok ma Ukwala ochopo kare. Diana Olonde, Ramogi TV.